Eden karwaki twaka in korka kori iparo ni report makama iwinjo kanyo ka Abok wacho ni enokomiye wasiwasi moro kalure ni gin mana gik ma oket ni wanyalo ikore mar mondo mi wageng gima kama enena chich moro ma osewachi in korka kori inene nango Adrian an report ni taluor lakini okaluor sana nikech nyakwa blame government marwa kuom gima timre sani king'iyo report ni mar Kofi Annan Foundation nyaki penjri jogino gitimo nade magichopo ni wan gi warning mar 2027 election ni nitiere jok moko madhi gore nitiere gik moko manosetimre Kenya kae mamiyowa ni nitiere gik moko manyalo timore dong koro wangi mana government marwa nitiere issue mar goonism manie country marwa in fact king'iyo report no goonism en indication moro maduong manyalo bedo kod violence in 2027 koro goonism no king'iyo goonism no wuok kanye okowuok e position okowuok ni jo Kenya en mana government kende ang'o momiseyo sirikal ni ema nyayo wechego mag goonism kata joma itiyo godo e monjo rombe mag siasa kata kelo tule siasa en sirikal nikech ka penji Joy sani nyisani nitiere incident moro ma je opposition ose yudre kod goons kata chiel onge incident goon mane timre ok wanyal wacho nikech seyo be nitiere nikech adira